Manakmanya kwa Ramogi dakika ena pagangwen tok sadek marukinyi. Manakaka pile sadek oseromo TV Ramogi. Ingin wadonje kidieny machielo ma en kidieny mar mbaka oromo. Kama bende wantiere kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo, mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. Kiny makawuono an ka mar mi chal mar fwambo mar mondo mi bed gi ng'eni okiny makawuono gin ang'o ma bende jofwambo magwa biro bedo katimo. Weche ma bende timre e kor gwenge mopogore opogore pacho kaendi koriwo nyaka kama intiere. Koka mano kiny makawuono we wang'i ni en ang'o matimore. Odiochieng' makawuono nyakwa Ramogi nono lai mar somb CBC ochomo kaunti ma Migori. Parni jokanyo 49 ma bende nochuogi mano mar nono lai mar somb CBC nochako ayanga chenro makamano odiochieng' manyoro, chenro ma bende biro bedo kadhi nyime e kinde thuolo mar jumbe ariyo mabiro. Odiochieng' makawuono kamiti mano mag jokanyo ma bende jokanyo 49 ma bende nono lai mar somb CBC ma bende itime kor gwenge 10 mano counties 10 e pacho kaendi. Odiochieng' makawuono ibro tim kata ibro non lai mar somb CBC e county ma Kwale, Taita Taveta, Masabit, Nyandarua, Turkana, Kericho, Busia, Migori, Mandera kaachiel koda county ma Samburu. Odiochieng' makawuono bende e county ma Migori nono lai mar somb CBC itimo e kar tiegruok mar jopuonje ma Migori kata kiero Migori Teachers Training College. Parni chenro makamano nochakre saa 2 mar okinyi ka bende obiro bedo ka orumo saa 10 ma midhiambo. Kama bende ichoko pach jopiny ahinya kotenre koda lai mar somb CBC. Wantiere gi jafwambo marwa Mano Juma e county ma Migori obiro bedo ka oluonwa wach makamano. Mano Juma. Kopogre gi manya kwa Ramogi kuok e county ma Migori bende odiochieng' makawuono kineno ranyisi makama ma en ranyisi mar doho. Odiochieng' makawuono e county ma Kisumu nyakwa Ramogi mano doho mochung' ne jotije e county ma Kisumu. Kiny makawuono gibiro bedo ka gichiwo bura ahinya kama bura ochomo. Mano bura mane kinyalo mna penjore. Mano en bura ma bende ntiere jal moro jasundo mong'ere kaka Evans Otieno Olo. Ne odonjo ne godo gavana e county ma Kisumu mano Profesa Anyang' Nyong'o kaluwore gi okenge mag walo jotend migepe. Kaluwore gi Evans dwacho ni jotend migepe makamago kano wal mine ne oket kanyo mano thuolo mar kata na rang'iny mar 2/3 gender rule ne okong'i. Kata kamano odiochieng' makawuono doho makamano biro bedo ka chiwo kama bura makamano ochomo. Parni kaluwore koda ywak kama bende nochiw kaluwore gi welo mago mag jotend migepe e county ma Kisumu. Okang' makamano bende nochako chuno gavana e county ma Kisumu mano Profesa Peter Anyang' Nyong'o mag walo joma mine 3. Parni okang' mokwongo nowalo mana ng'at mamiyo achiel. Sani koro joma mine 3 osewal mar bedo jotend migepe e county ma Kisumu. Mano kamoriwo MCA mowal mong'ere kaka Beatrice Odongo ma bende nowal e lemo mar jatend migao mochung' ne weche mago mag tuke kanyakla koda kit chwech. Judith Oluoch bende nowal kaka jatend migao mochung' ne jotije mag county e county ma Kisumu mago jotije mag piny owacho. Merlin Yanza Agwa bende nowal kanyo kaka jatend migao mochung' ne weche mag pi kanyakla koda kor lwasi. Kwa kamano kiny makawuono biro neno kama bura makamano kor biro bedo ni ochomo kata mna ka bang' gavana e county ma Kisumu nochako dhi kendo mochako walo joma mine 3 e lemo makamano. Kopogre gi manya kwa Ramogi bende wadhi nyime kineno tipo makama ma en Mithika Linturi. Mithika Linturi en jatend migao mochung' ne weche mago mag pur e pacho kaendi. Okiny makawuono mano jatend migao mochung' ne weche mag pur koda pith mano pur koda le mong'ere kaka Mithika Linturi. Okiny makawuono en kanyakla koda gavana e county ma Kajiado mano Ole Lenku. Gibiro bedo ka gitimo limbe e county ma Kajiado. Wang'eni county ma Kajiado en achiel kuom counties ma bende ngaji gi oro okwako. Koro kiny makawuono gibiro bedo ka gilimo county makamano mar neno kama ngaji gi oro chopie. Parni county ma Kajiado ka bende neno kata na TV mar Ramogi e weche manyien. Jodak e county ma Kajiado chako uso jamni mage. Mano moriwo dhiang' diek e nengo mayot. Dhiang' sani kidware county ma Kajiado nengo ne yot kanyakla koda diek. Kaluwore ni onge kata mna chiemo ma jamni nyalo chamo. Koro biro bedo ka girango chala makamano okinyi makawuono. Mano jatend migao mochung' ne weche mag pith
koda Jamni. Mithika Linturi en kanyakla koda governor e county mano ma Kajiado Olelenku. Kopogre gi manya kwa Ramgajuang madhi nyime, bende odiochieng' makawuono kanisa mar Jo Salama mong'ere kaka Jamia Mosque mano mantiere Buora Nairobi. Bende okiny makawuono gibiro bedo ka gichiwo kony mar omenda ahinya ne counties mago mabede oro gengaji okwako. Koro kinyi makawuono committee mano mar kanisa mar Jo Salam mong'ere kaka Jamia Mosque kotudore koda duol noero mar Kenya Red Cross mano duola mabende sibedo ka chiwo kony ne oganda e pacho kendi. Kanisa mar Jo Salam biro bedo ka chiwo check kata omenda ne duol mar Kenya Red Cross mar neno ni omenda makamano okonyo mar konyo jogo eko mabende oro gengaji nitiere godo. Chenro makamano biro bedo ka chakre sa 7:30 mano e county ma Nairobi. Ka bende chenro makamano ibibed ka itimo e log tich mano mar kanisa mar Jo Salam mar Jamia Mosque mantiere Buore Nairobi. Kopogre gi mano wadhi e wach machielo mabende okiny makawuono biro bedo kwa luoni nyakwa Ramogi. Mineno ka ma en jatenda migao mano jatend migao mano mar weche mag limbe koda le mag bungu Penina Malonza. Odiochieng' makawuono kwa Ramogi Penina Malonza biro bedo katimo limbe ahinya e kar kano le mag bungu mong'ere kaka Savo mantiere e county ma Taita Taveta. Odiochieng' makawuono kotimo limbe makamano wang'ene gwenge mag Taita Taveta bende oro okwako. Seche ma bende oganda oro okwako leto nitiere kama chalo nade. Odiochieng' makawuono mano e chenro ma bende Penina Malonza biro bedo katimo, biro bedo kolimo bungu mano mar Savo mantiere Taita Taveta mar neno ni lwasi to chalo nade ahinya ne le mag bungu e pacho kaindi. Kopogre gi mano nyakwa Ramogi bende waneni en ang'o ma bende waluoni odiochieng' makawuono. Odiochieng' makawuono nyakwa Ramogi bende jatend migao koro ma e jatend migao mano mar weche mag le koda bungu mago mag weche mag limbe koda le mano Penina Malonza. Kata kamano moro chane en jatend migao mano jagoro mongirore e bwo migao mar weche mag limbe koda le mar bungu. Koro bende odiochieng' makawuono jalnero mabende otelo ne le kod le mag bungu kod limbe mano jagoro mongirore kata mna kiero permanent secretary mong'ere kaka Laktar Susan Koech. Bende odiochieng' makawuono e county mano ma Nairobi biro bedo ka oyawo romo mong'ere kaka Global Wildlife Program mano ma higani. Romo mabende ojatim higa ka higa. Ka bende romo makamanya kwa Ramogi en mar ting'o malo ahinya ochumi motenore koda ohala mitimo ahinya mag le mag bungu. Koro romo makamano biro bedo katimore magawa moro e county ma Nairobi. Kopogre gi manya kwa Ramogi bende wang'ini en ang'o kendo matimore kineno ranyisi makama ma en Haki Africa. To odiochieng' makawuono nyakwa Ramogi e county ma Mombasa anyuola mag jogo eko mawedegi ikoni ne olala poya nono ne gi jogo ma ichich godo ni obila chano twak gi jofwambo weche e county ma Mombasa. Koro anyuola mag jogo eko mawedegi ikoni ne olal go apoya nono gi jogo ma ichich godo ni obila chano twak gi jofwambo e county ma Mombasa. Gikoni gidwa chwalo bura e doho, to bura ma gidwa chwalo e doho nyakwa Ramogi en mar dhiro piny owacho mondo oler kama wedegi nitiere, kama ling magikoni giyudo en ni wedegi go pod ngima kendo ogeng'gi kamoro. Koro odiochieng' makawuono mano e romo mabende timore e county ma Mombasa. Wantiere gi jafwambo mar e county ma Mombasa mano George Aoko mabende biro bedo kaluonwa chal mar romo makamano. Nyakwa Ramogi dani mondo watiek gi wach mogik ka mano kaluwore koda nonro ahinya report mabende nochiw koda duola mano mar Kenya National Bureau of Statistics kaluwore koda medruok mar hidho mar ngima. Koro medruok mar hidho mar ngima kaluwore koda report mabende nochiw koda duol mar Kenya National Bureau of Statistics wacho ni kipimo dwe mar 10 gi mano mar 11 medruok mar ngima nohidho kawuok atamalo na medre gi kwan atamalo 5 e dwe mar 9 mano ma higani ngima nohidho gi kwan atamalo 9.2. Sani koro dwe mar 10 kaluwore gi nonro mabende nochiw medruok mar ngima ohidho gi kwan atamalo 5 nyaka kwan atamalo 9.6.
kanye kama bende koro wachopo kaluwore gi nengo mag ngima, nengo mwandu mabende inyewe duka kacha, koriwo nengo mwandu mopogore opogore, mago bende ema kelo chwalruok e medruok mag nengo mag ngima. Kok manyakoro Mugejuangi kanyo bende ema kelowa e giko mar chal mar fuambo odiochieng' makawuono. Weche mabende biro bedo kamuoch e tungo pinje mopogore opogore kata mane pacho kaendi, wabiro bedo kwa kelo ni bende gin weche mabende biro bedo kwa menyo ni odiochieng' makawuono. Kokamano gikanyo bende makelowa e giko mar chal mar fuambo odiochieng' makawuono, parni chenro pod iye lach nikech bang' ma akawyo matin bang'e nyawadwa Cleophas Oluoch donjo gi twak e chenro mar mbaka oromo, twak mabende biro bedo kodhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango. Kik dhi mabor. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You've seen them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those instances, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ti kod pi maler kendo mamol. Kik iluok lweti e besen kata bakul mantie pi. Pino nyalo bedo kod chilo. Vipi wa Kenya? Sasa unaweza kupata wimbo huu kama sikiza tune yako. Ni rahisi. Bonyeza star 811 star 274 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki huma hinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi. Ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime, iweche manyien, ka gi tuch, kod gik mamoko, ka gi timore kendo pugre pachoka, kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Penj laktar. Ok en ka chenro mora mora. Wach mar P2 emergency pin e monyo gino kapere mene gi ketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Kero malit na masongo madhi adhiya. Very good.
Riuri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 odhiambo. Onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni namba mar SMS en 23600 en penj laktar kendo kawo simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa Mana Ramogi TV. Balvinda Pandey wan wabiro duoge odne. To ka waduogo, wan wabiro duogo gadier. Ana wuon emano tich mawito woko. Nikech an gadier ni ok biduogo kae kendo. Mama sai, wachna wacha adier. Ino kinyal pando adiera te kuom jodalau. Ane mana nyuoli bihad. Nyakingeni ane mama ni. Ramogi Juang oyawre kendo machiegni wantiere kar kae asoromo kanyo sadek gi dakika 31 wantiere kae chenro mar mbaka orom koro kochako sani nyaka orom kanyo saa 5 wantiere kodi mbaka ni wadagoyo kodi kendo biro machiegni kodi kanyo mondo mibed kod ng'eyo ni gik mage ma walose nyaka Ramogi Juang kochako sani nitie gik mathoth ma koro wadabedo ka warango to ahinya e counties wa ka bende wago tarubin mago bende matimore e piny Kenya. Okinyi ma kawuono wasewinjo mago mag chal mar fwambo ang'wang' ko chenro kinde ka ochopo to kapoko gigo timore county kata gigo maluo e county ma Nairobi wadhi temo mondo mi kata ka wadhi nyime wayudo mana wechego manyien matucho kowuok kor gwenge ni mar jofwambo wa oke kuondego duto. Wantiere kar ka kawuono ka en tarik 1 mano dwe mar 11 mano wadong' mana gi dwe ni gi dwe manyien kende to waloko higa wadonjo higa mar 2023. Wageno ni yudo yo makare kamoro amora ma intiere chakri kodwa sani wantiere Facebook marwa mar Ramogi TV, YouTube bende wantiere live. Koro wadarango sani wechego mag osuru, osigo mar osuru to mondo mi wanon gige yo makare wantiere ka kod jolony ma bende wantiere go kachiel mano FCPS Bonomolo kachiel koda CPA Eric Odera. Osigo mar osuru ni ng'ama ting'e to joma ting'e gi ka en sirkal oting'e yo machalo nade, jopiny nigi ting' mane eneno ni sirkal riembo chenro gi e yo moro makare kendo kaka dwarore kaluwore kod osuru ma jopiny chulo. Happy New Month. Machiegni uru e chenro ma kawuono FCPA Esbono Molo kachiel koda Eric. Erokamano. Machiegni in bende ami gweth mogundho e dwe manyien. Erokamano ahinya. Machiegni. Erokamano ahinya Cleophas wamoso nyikwa Ramogi Juang ni dwe manyien mar 11. Odiechieng' luonge ni Halloween month. To jomoko bende wacho ni en dwe ma ji ok liel tikgi. Jogo manego. To Kenya kae to aparo ni wang' ni en dwe mar kech. Gi oro motimo tao. Ka kinde ma walose weche mag oro iwacho ni en dwe manyien kendo en dwe manyien ma oganda donje gik mathoth ma nitie wechego mag siasa ma pod nitie, jotend migepe donjo, singo ne ochiw, jo Kenya nitie marito mondo singo gi ochop kare, jo Kenya moko bende onge kod thuolo mar rito, gin gidwa mana sirkal otim tijegi kaka nitie. Odong' mana gi dweche 2 kende koro to higa rumo. Mano koro wasechako dwe mar 11, dwe mar 12 kochopo to koro wadhi mana ka watieko higa. E dweche modong' ka piny Kenya nigi thuolo moro amora mar chung' malo motegno kwarango chenro mag uchumi kata kapok wachako twak okinyi ma kawuono. Achako di FCPA. Aparo ni gima duong' ma dhano ma Nyasaye ochweyo wang' piny ni bedo go en geno. Omiyo nyaka wabed ni wan gi geno. Geno ka onge to ngima ok nyal bedo makare. Mane momiyo inyisowa kata ni kata mana geno ni wabiro chopo e polo. Miyo wadak ngima maber e piny ka. Omiyo wan gi geno ni weche biro bedo maber, to mak mana ni geno kende ok los piny. Chenro nyaka bed makare manyiso ni ranyisi nitiere ni wadwaro ni mondo piny obed motegno. Aparo ni sirkal masani nyaka ne yiero dwe mar 8 nitie 1, 2, 3 ma gisetimo manyiso ni kamoro ging'iyo mbele maber kucho, nitie 2, 3 moko ma bende ok osedhi makare, nitiere ripode ma bende wayudo manyiso ni nitie kuonde moko ma chiemo kethore,
tiende ni nitiere coordination gap ma pod onge e sirkal ni nikech pok otiek lose gi samwa lose ni pod onge kata permanent secretaries. Omiyo wan gi jotend migepni manosewal to jogo ma gitiyogo ma technocrats ma paro matut mondo mi tud weche matek e sirkal pok orwake e sirkal. Aparo ni mano kotimore to koro sirkal nyalo bedo ka orieyo moro mabet wanyalo neno ni ber. To mak mana kopogore gi mano wasewinjo bende ka ker owacho ni odwano duok budget piny ong'ad bilion 300. Mago ranyisi manyiso ni chien kacha wasebedo kwadak ngima mohingowa. Koro duoko budget piny no miyo bende mzigo mapek mar japiny kamoro nyalo duoki. Kech ka en malo kamano to ushuru be dhi malo. Kata bedo ni wacho ni aoyo ushuru wato poni piny. Ang'o momiyo en piny. So magi gigo duto ma kinono to nyiso ni nitiere achiedh nade mang'eny ma nyaka wapar kaka wadwa muomo. To maduong' moloyo nitie geno ni higa manyien biro bedo maber and wamed mana lemo. Na wawinjo report ni odiochieng' ma piny orugo kawuono koth otemo chwe kuonde mang'eny ma koth okosebedo ka chwe. Jo kamoro jowinjo mang'eny ok ong'eyo nitiere kuonde moko e Kenya kama pok oneno koth higni 2. Kidhi Northern Kenya diere yande nadhi Wajir ginyisa ni pok oneno koth higni 2. Yanda an Taita Taveta kae ok mabor pok gineno koth higa achiel. Ne koth ochwe negi nyocha magi wuoro kae ahinya. So nitiere mang'eny mosebedo ka deyo piny mamiyo ngima kata kit ngima mar wadak bedo matek ahinya. So ka koth nitie no wach ni koth wuon chiemo kamoro piny nyalo bedo maber. To wan gi geno ka geno nitiere geno miwacho ni geno be oganda ok deranga ahinya e weche gi duto. Machiegni Erika Odera, CP Eric Odera, ka warango chenro gi duto ng'ato rango ni dweche 2 modong' nyalo bedo ni onok mar chiero uchumi mar piny Kenya mar bedo gi geno ni higa manyien dhi chalo nade. Inene yo machalo nade kaka irange? Nitiere nok to nok gi dweche 2 kende mondo iorum. To nitiere gik ma kotimore to nyalo duoko geno. Achiel kuom gi mosewachi mano otimore kawuono en koth. Kopo ni koth nyalo medo chwe mang'eny to dhi kelo yot ni jopur kendo dhi kelo nweng'o e yore mag puothe. Koro mano dhi medo chiemo, mano nyalo miyo kendo jopiny obed gi geno kata obedo ni dweche odong' mana 2 kende. Mar 2 gin gik ma sirkal nyalo timo mondo okony jok ma hinyore. Kopo ni kech hinyo ji ahinya to yore mag pogo chiemo owinjo bed ni gi kaso mondo mi jok ma yudo chandruok mang'eny mopogore mokel gi weche mag chiemo oyud konyruok. Mar 3 gin yot ma ginyalo kelo ne jopiny e yore mag somo ka ginyalo konyo ji. Neno ka weche pod ng'eny kabisa weche mag CBC ma jonyuol tere pesa mang'eny kendo ji mang'eny ywak ni pek. Koro ka ginyalo time gimoro e dweche 2 modong'e kata ka giponi ginyalo duoko bech somo piny e dweche 2 modong'o nyalo kelo yot e yo mapiyo sani mondo mi higa olokre. E gigo duto matimore oganda nigi paro mopogore opogore kotenore kod chal mar piny Kenya ka irangi gi wechego mag uchumi gimoro amora ma gisebedo ka gitimore okinyi ma kawuono gik moko thoth ka wadachako rango gi osigo ni mar osuru. Nitie gik mathoth moda winjo to gimomiyo twak ma kama nitiere jatend piny Kenya koro kane irango kanyo ni jochul osuru juma mokalo mano chieng' tich abich ni jochul osuru mano odiochieng' mane dhialogi jochul osuru mopogore opogore mano moting'o kembe kachiel koda riwruoge mag saga mopogore opogore. Nitie kata imiyo gi puoch gi pak kaluwore kod tich matek ma gisebedo ka gitimo. Kendo koro nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto nochiwo kuom ranyisi ni e piny Kenya chiele uchumi mar piny Kenya kae nitiere oganda machulo osuru kama moko bende ok chulo osuru. Oganda man gi kere pin mano obokeno manyiso ni adieri in jal ma inyalo ng'ado osuru moro monyalo bedo jogo mondiki kata jogo man gi kembe mopogore opogore romo kacha milion 7. To e uchumi no bende nitiere oganda jo Kenya maromo milion 30 ma bende ondikore kod kambi mar tudruok no mar Safaricom ma bende do thuolo mokwongo mar bedo achiel kuom jogo kata kembe manotimo maber ahinya e wechego mag chulo osuru e pacho ka. En ang'o matimore? Wawinjane kaka jatend piny Kenya bende noloso ka nitiere gwengego mag masawa mar piny Kenya
odera ma koro ne okalo ma koro nyoro wachako chieng' wuok tich kane nitiere kanyo chieng' Jumapil ne oloso e yo machalo nade kotenore gi yorego mag choko osuru. Wanyawinjo ane kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso motenore kod osuru. Mkubali sisi wote tulipe ushuru. Tumezungumza na Kenya Revenue Authority na wao wamekubali ya kwamba ile mambo ya zamani watawachana naye. Sasa wamekuwa watu wangwana, na wakiwa wangwana hata na nyinyi mkue wangwana, ndio sisi wote tuweze kujenga taifa. Hii taifa haiwezi kujengwa bila ya resources ambayo itakusanywa na serikali ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba kama mama mboga analipa 50 kila siku, na wale wengine si walipe pia, ama namna gani? Kila mtu sasa alipe ushuru. Tunaomba ng'ato ka ng'ato koro nyaka chul osuru. FCPS Bonomolo, kiwinjo wach makama kawuok kuom jatend piny Kenya. Thuolo machuok wanyawacho ni dwe achiel osekalo kanyo kod ndalo koro buora oseromo kanyo ndalo 16 osekalo, kawuono ndalo 17 kimede dwe achiel bang' kane osechamo mar apisi. E thuolo ni duto kawinjo ka koro obiro ir jopiny mondo osuru ni ochul. Aparo ni ka alero wach moro kanyo kamoro kero ko kete maber. Ng'ato ka ng'ato nyaka chul osuru, ok en ni nitie jomok chulo osuru Kenya ka. Ng'ata makawo chiemo so e dhoge, gimong'iewe duka chulo osuru, kech mwandu ma watiyogo ka iketo negi osuru te. So nitie gimoro ni consumption tax. Gimoro amora midhi ng'iewo cha en gi VAT, en gi excise duty. Kata dhi mane duka ng'iewo chumbi, kata dhi ng'iewo mana mogo e duka, ichulo osuru. Apani mano ber kwa lero. Mar ariyo, jomo wacho ni ok chulo osuru e dhano 1,30,000 man gi simu to gionge gi gimiluongo ni pin mar KRA. Kech giwacho ni 7,000,000 kende man gi pin. Te 7,000,000 go machulo tax machiwo return ma ok nil gin 4,000,000. Tie 3,000,000 ma gin nil filers. Tieni en ko chiwo return to ko ne anonge gima loso. Omiyo income tax eminyalo wacho ni kamoro jomoko ok chul. Kama wache dhano 1,30,000 cha, to wang'eyo bende ni poverty levels ni malo. Ka wan gi close to 60% poverty level. Tiene ni adult population midwano chul tax ni onge nyalo. Inyalo mana chulo tax through consumption. Aparo ni gima de kero medo wacho en ni wamed nyayo uchumi marwa mondo tingre malo, mondo ji mang'eny odonje employment manyalo yudo osara minyalo ng'adi. Apane kanye kama koro creating employment bro create taxes ma kero wacho gi. To an kaka jalonye weche mag uchumi awacho adieri ni gima no wacho ma ok wanyal pingo en ni chien kacha ne yoro ni atamalo 18 mar GDP marwa ne en usuru mane wachulo kind loch mar Kibaki, to no duoga atamalo 14 mar GDP e sani gi loch mar Uhuru gi magi kaoni. Koro gima no ywago ni dongo dwadoge 18 cha, when 18% of taxes of GDP and tax tieni wan gi 3 trillion mwa wacho cha. Koro mane kako nyalo chopo kanyo, to mondo bi chop kanyo koro ng'eyo kuonde mage migepe mage mane ok dhi maber. Achiel kuom migepe ma ok osebedo ka dhi maber en solro mar VAT. Ing'ade to kochopne KRA. King'iyo the GDP mapping iyudo ni adieri VAT ni ong'adi to kochopo kucho. Mane momiyo ne gikelo gimoro ni VAT reform. Magi kelo gimoro ni Teams ni wacho ni sama ng'iepe duka cha to message chopo ne KRA sano. Koro ng'ama ng'iepo ire cha nyaka ter pesa chaka KRA. Koro pesa malale kore ka dhi dok piny. Ang'o biro mondo mi waranga ne kinde gi duto reforms mantie kata lokruoge ma itimo iwacho ni e bad sirkal ni koro mano mara KRA mochung' ne rango chenro mag choko osuru mopogore opogore. Ere kaka ineno ni
chenro gi duto oriembgi kata giringo yo moro makare. Akile twak Eric Odera nitiere kuom gima jatend piny Kenya wacho en tiang moro moro mantiere gi higa 18 kadhi malo onego bed ni gikiare piny ka mage jok moko manyalo bedo ni rango ni bende gidhi chulo osuru ka nitie jogo maonge tich niwacho ni kata nitie jogo ma ing'ado osuru nwaneno kata weche mage NSSF gi bende jogo ma iranga ahinya gi jogo ma ondiki jogi ma ondiki wang'e maber ni gitiene pacho ka to jogo ma ok ondiki mathoth to ng'eny gin rawere ma ero koro nitiere higa 18 kadhi malo pachi kotenre gi ma jatend piny Kenya wacho kimedo kod igni ma koro nitiere ka jogo monego bed gi kiare piny. Kachako naneno ka jatend piny wacho ni ji milion 30 nitiere Safaricom to milion 7 kende man gi pin. Aparo ni ok en kwan maber ahinya nikech oyie ni ng'ata bedo gi namba mar simu tinyalo yudo ka ng'ato nigi kata nambni mag simu 4 moko bende gitiyo kaluwore gi tich ma ng'ato tiyo to pin tinyalo bedo go mana achiel. Koro mana achiel kuom gimomiyo ng'ato nambni mag simu nyalo bedo mang'eny moingo KRA pin. Mar ariyo namba mar sime inyalo yudo kata nyithi sikul ma pod somo bedo gi namba mar sime kaluwore gi kama gisome mondo gitudre maber gi jonyuolgi ka gimanyo yoregi mag konyruok mondo gidhi gi skul. Koro mano be kelo namba no mamalo. Wacho ni ng'ata mobedo gi higa 18 owinjo bed gi pin nigi chandruok modhuro nikech higa 18 dhano donjo nyaka dhano ma wigi richo, dhano ma nyaka moko ni osiptende maonge gima ginyalo timo. Ok dichun ni jogo te nyaka bed gi KRA pin. Koro nitiere yore mowinjo bed ni itimo go wachno. Achiel en ni nyaka gi many dhano manyalo chulo osuru. Bedo gi pin en gimoro achiel to nyalo bedo gi pin to kichulo osuru kaluwore gi status mag income ni. Nikech ok inyal chulo gimionge go. Osuru chulo kaluwore gi gimiyudo to bende kaluwore gi maybe kata ohala mitimo. Ok ni luwore gi higa kata gi namba mar simi ma in go. Koro maga paro ni gik moko ma jok ma medo kir paro owinjo bed ni konye mondo bed ni owinjo mago maler. Ka odwaro ni mondo dhano omed osuru en adieri ni osuru to osedok piny. Kaka winjo Esbon omi kwan no. King'iyo kwan mar GDP to gi compare gi kwan mar osuru michoko osebedo ka dok chien chakre higa mar 2013 nyaka sani. To nitiere gik mang'eny ma mago osekelo. Achiel kuomgi en dok piny mar yore mag tije. Gima sirikal bende owinjo bed ni timo en ni owinjo bed ni nikech nitiere dhano mang'eny mosewe skul kata mosetieko tiegruok chakre 2013 no nyaka sani. Bende gimok ginyisowa en ni to ji adi ma gisemiyo tije chakre higa no nyaka sani nikech jok momi tije go ema nigi means kata ability mar chulo tax. Kama gichule ka nikech makoro en andika twak mabedo go kawono gokinyi en mano mar tije ni tije mage manitiere mogano nego bed ni timo. Wacho sani sirikal kalure gi chenro mane giyawo odiochieng'no manyoro ka gigeto rowere tije maromo milion 1 higa ka higa bang' higni 5 thuolo mag tije maromo milion 5. Ka iloso weche mag andika ere kaka thuolo mag tije gi duto ka okedi kanyachiel bang' higni 5 tije mochiw gi kende ka gidarango sekta chen nikech githoth maka jok michulo osuru gi mwandu ma inyiewo mwandu ma migolo ka dhi e pinje maoko ndio mabende wacho kata ni stamp piny Kenya kae makoro ero use omenda mosedo kacha makoro ni piny mugi kirango e pinje mantiere Afrika ma ugwe kendo kaya piny ma Uganda ni malo piny ma Tanzania ni kacha ka KRA koro mi chenro mar choko iwacho ni mondo gi use stamp go duto maromo nade gichop kacha gitem kata gichope kata bilion 9 kata ka gikale kacha onya chopo e yo machalo nade kata ka en trilion 9 bende nyalore. Yes, nyalore. To kapok adhi kanyo ipenjo ni to weche mag tije. Kopor ni sirikal nyalo golo weche tije ne rowere. Mano e achiel kuom gima nyalo kelo osuru ne sirikal nikech kapok chik dwaro ni ng'ato kondiki to ng'at mondike no nyaka ng'ad pesa ne mondo mi sirikal e yo gimiluongo ni pay as you earn. Kapok ichulo kaka inwang'e, chulo kaka inwang'e, pay as you earn.
Koro kake mana achiel kuom gima inyalo tim. Koro tijego ka gikelo tije 5,000 kaka giwacho no, to jok mondigo te dhi chulo osuru. Mar ariyo en ni kibire weche mag stamps. Weche mag stamps kata gimomiyo stamps go kosebedo ni usogi e yore makamago gin ging'eyo. Mane achiel kuom shida mantiere KRA. Integrity issues. Mamano bende japiny ok nyal konyogi, gine ma gin gi teko mar loso mondo mi jok mantiere kata e KRA obed jok ma competent ethically kendo ginyalo tiyo tich mar kelo pesa ne sirkal. Nikech sama ok us gigo to gin ma gin gi intelligence to ging'eyo jok ma uso gigo. Niwinjo ka ker wacho wach moro maler kabisa ni osemiyo commissioner information no. Jogo gintiere gin ma ging'eyo gi. Owinjo bed ni gikawo negi atua mondo mi gius stamps go mondo okel pesa ne sirkal e yo makare. Gigo duto en marango ni omenda gibiro e yo machalo nade. FCPS bono molo nang'adi kane ichiwo ler mano e wi osuru mlongo ni VAT. E kinde ma intiere karaka, ere kaka mede kata medo jogo, kwan jogo machule nyalo reso kata golo osigo mapek ma sirkal nyalo wacho ni gintiere go kotendo kod wechegi mag osuru? Aparo ni alero wach VAT. VAT ok chule. Ichule, ting'eni VAT ng'ama onego bed ni chwale katere ne sirkal. En jago no momi tich mar chwale. Men ja ohala. Koro kochoke to omiye sirkal. To tiene ni okawo haki ma ok mare mar sirkal obedogo. Koro tax administration emiloko mondo mi pesa ni chope sirkal. Ema wacho ni gimoro miluongo ni Teams change okel, midwa ni sani johala duto obed gi ETR machine manyien. Man gi gimoro miluongo ni chip ma kidiyo to chiwo information nyaka ka KRA ni ng'ane uso gima kama. Koro ka dwe orumo sami tero return cha to gin gi record ma ginyalo ng'iyo. Mana achiel kuom yo ma ginyalo medo go VAT no dhi malo. To ETR machon ne tiyo nade? Mane miyo gik ma kama gin. ETR machon ng'eni ka nase kawe tandike. Manual. To en manual. Ane mating'o report atero kucho. Unless kori biro me cheko ETR nani ofisa ka. Bedo matek. Jomoko be yudo kan joma ne beto ojanjo mako. Bende nyalo loso kata mana moko magala moko madieri to chiwo ne ji. Koro sama ngichiwo return cha ka KRA yone to VAT mi claim ni dakwane ka ETR ni pesa ne nodonjo. Koro mane gichako gimoro ni VA gitimo matching. Iko ni to joma dwane mondo VAT gi oduoknegi. VAT magidwa noduokni bende gichopo nwa. Koro ing'iyo ng'ama ni timo go ohala cha. So eteni kawo ma mi riwo gino bedo matek. Machine masani ni koro miyo bedo ma instant dichiel. Koro miyo bedo tich mayot. Nikech tax administration bende ber mana ka cost mare ni piny. To kupogore gi mano, gimoro ni wacho mar stamp duty kama gombo na ler. Ker wacho ni stamp duty collection mar Kenya ni piny moloyo Uganda gi Tanzania. To mano en adieri. Ang'o momiyo ma timore? Nyalo bedo ni nitiere mibadhi e yore mag stamp duty kendo wacho ni osechiwo report ne Commissioner General mondo mi ogo ked gi mibadhi mantiere e administration. To mar ariyo, wan gi ng'ikruok e kindwa gi pinje mamoko gi. Kawuono Uganda kelo mwandu Kenya mang'eny moloyo ma otero Uganda. Tiende ni the balance of trade kawuono inyowa moloyo Uganda. To sasa miyudo ka pinyu tero mwandu matin moloyo mwandu magiomo oko. Tiende ni utero tich oko. Mane gima it simply means. Where exports are less than imports, you are exporting jobs. Tiene ni sama akao biliona beach atero oko. Sama ng'iyo mwandu ma oko. Taan mwandu biliona ariyo. Biliona dekcha en tije oma pachoka motero oko. Nikech oma wana gima ok inyalo loso pachoka. Tieni tich bade timo pachoka koro okitim itero ne ng'ato pesa mondo odhi ochul jotijege matie penje gi kocha. Mane kama walale. So nyaka wa address the problem in the manufacturing sector. Nikech manufacturing ka ema excise duty bende tie mang'eny. Koro ka okwaye neo ni to watego ginadi. Kembe adi moseloro kadar Kenya kaka dhi e pinje mamoko. The factors of production man malo ka. Cost of energy. Magi gik ma bende nyaka wa address in the long term. Kwa wuoye e wach excise duty gi taxes mamoko gi. Nikech Kenya ni mbele ni pinje mamoko gi. Economy marwa be ni malo
uchumi waoingo gi kata taxes mwachoko ni malo to ka kori ng'iyo ni the ease of doing business timo ohala Kenya ka yot koso tek ka an kanyo no manigi mwandu adwa biro Kenya ka to ja Uganda be luonga, ja Ethiopia be luonga, dadhi kanyo akwonga ng'iyo ni to policy mag ushuru ma Kenya chal nade. Tax policy nyaka bed ma understandable, consistent and predictable. Mane kama ichako go, mane ker wacho ni adwa ni jo KRA odhi ongi tax policy mane gi ket manifesto mar Kenya kwanza gi project kanyo mondo mi sama i plan cha ti plan ma predictable. Ni winjo ka governor ma Nairobi wacho ni odwaro single license ne ja wala ma ok ni wall mar office opongi license mang'eny. Onyalo neno ka gima dhano nyalo nyiero to en a very strong message. Ka un ga an environment mar ohala maonge predictability, an abiro gi bilion 5 ka chako ohala. Bang' higni 2 uloko ushuru. To kamoro pesa ni na olo, pok atieko chule. Ing'eno miya midhiero nikech sami chako ohala nitie projection. Ilieko ni bang' higni 5 atieko chulo loan. Bang' higa mar 6 to be nitie tax incentive mamiyo chulo pesa matin. Gigi duto te ka ok okete yo makare, mano dwaro tax policy. Mar 2 odwaro ni wang'e ni tax administration obedo streamlined mondo obed mayot. To ker no wacho weche mapek kendo maber ahinya maka KRA omako motegno to dhi bedo maber. To kendo chako wacho obed Kenya Revenue Service kake solo suru bende nyalo miyo ja ohala mor gi golo pesa ni. To ka golo suru kawuono to kinya some TV kata gaset ni ng'ane ne kadho kama nitie KEMSA to luonge ni bika otenda to wuo gi pesa makama, chunya nyama koni ok adwa chulo ushuru. There must be an incentive to pay tax. Ichulo suru king'e ni pesa na idhi kwal kacha. So ka ok wakedo gi mibadhi. So these are barriers to an effective tax collection system. Kagin gigi mairango mondo mi oket yot e choko osuru, gigi duto ma wawacho kawuono, policy gi duto ka ketgi chenro mopogore kete yo makare, to lwasi mar ohala ni okete yo moro makare. Joket mwandu ok bibiro e pachoka. Jogo mane pachoka bende ok bitimo ohala e yo moro makare. Gino ma FCPS bon omulo owacho kanyo bende nyalo mana medo gimari bende. Loko nying KRA ni en achiel kuom gigo mane nitiere kar kacha. Yes. En loko nying iwacho ni bungu emiloko koso ng'eche to dhi bedo mana maka ema nitiere iye kacha. En ang'o matimore kinde gi duto ka iwinjo lwasi ok en makare to gigo moluoro lwasi mitimo ohala ni bende ok gin moko manyanyayo kata manyalo konyo jatimo ohala mondo bi mondo timo ohala kama intiere e piny. Ayie ahinya gi weche ma Esbon owachogo. Gima dwa medo gin weche 2. Achiel, nitiere gima iluongo ni cultural change. Cultural change no kapo ni jatend piny dwaro ni mondo omed usuru nyaka okele e aput kata the tax administrator ma en KRA Kenya ka. Achiel kuom gima naneno ko wacho en ni mondo lok nying, mondo ya authority to service, mondo kel yot moro gi lombruok moro mar josol usuru gi jo ohala. Tiende ni sani ka gisol usuru to jopiny neno gi ka jok matiyo gi ngufu ahinya e sol usuru. Ting'eni sol usuru owinjo bed gimoro mitimo gi lombruok, gi hera, gi mor, mondo mi ng'at machuli cha omidi mor. Ni neno ka jalup jatend piny wacho ni ng'at misolo no chalo gi dhiang' mipidho. Tiende ni dwaro ni sami nyiedhe ti imiye chiemo maber, igone thum, imielne, imore mondo mi chak. Mano e cultural change mowinjo bed ni jo KRA bedogo. Ma mano bende gima nyaka gitim. Koro mano gima ginyalo timo mondo mi Kenya obed competitive e weche mag tax ki compare gi neighbors machalo kaka Tanzania, Uganda gi kuonde mono wacho. Wach mar 2 ma bende aneno ka Esbon oduogoe tadwaro mna medo. Achiel kuom gima kelo tabu ahinya e weche mag VAT en wach miluongo ni refunds. VAT refunds. Mondo mi iyud refund mar VAT e Kenya ka kata kapo ni in investor mano biro mochako gedo kapok ichako keto gimigero no kata ohala mondo mi nikech VAT nitiere gi gik moko 2, nitiere gimiluongo ni output to input madonjo ni to gimiwuok. 2 go ema winjo bene riwore kore king'eyo ni chulo kata iyudo kuom sirikal. Koro seche ma ichope commission position ma koro even ni dwaro refund no,
ok yot mondo mi yude. Te wach mar refund no achiel kuom gima owinjo bed ni giloko ka kopo ni ang'wa chopo kama ng'wa wuoye gima owinjo bed no itimo mondo mi yot mar solo suru bed mayot. Achiel kuom gima owinjo wuoye en wach mar refund. Kamano kendo ang'wa duogo mondo ilernwa ne refund ni to tiende ang'o. Pod wantie kanyo koro mag jwang' weche thoth. Wada penjo kanyo ni puonj makare wi choko osuru ni kata mano tax education ere kaka okonyo oganda bende mondo bed gi ng'eyo ni ichulo osuru nang'o. In kaka intiere kanja neno mar Ramogi TV ichulo osuru ni nang'o tichule nade to jomagi monego bed ni choke kuomi to counties bende choko osuru gi e yo machalo nade nikech county bende ok oda wew chien gigi duto osuru ni bende choko e county kacha ere kaka okonyo e dongruoge mopogore opogore ne wacho kacha kinde ma okalo ponono ka isewinjo osuru ma ichoko itiyo go mondo sekta mopogore opogore piny owacho oyud dongruok mopogore opogore to magi duogo nyaka iri kanyo kama intiere kacha nyakwara Ramogi jwang' agoniero kamano pod wan kodika ote med orogi wadhi kawo thuolo mondo mi wasomgi ka watudore tielo mar ariyo mar twak ma kamae gi jofwambo bende moke tung piny Kenya warango counties bende gi moko mantie county ma Nairobi mana ka duogo sani kete mana ka chenro mar mbaka oromo kik idhi mabor. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Neni iketo chenro makare kapok ikawo hola. Neni ing'eyo chal mar hola no. Kapok iketo sei to onego iyud pach jalony e weche mag omenda. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup chakore tarik 1 dwe mar 11 higani tich ariyo saa 7:30 odiochieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View sasa. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meke. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi hii ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu nilikuwa nakula mshahara 1500. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakwara Ramogi jwang' waseduogo kae en saa 4 osekalo kanyo dakika 4 mar okinyi kendo wantiere kar kae mondo mi wadhi nyime kod twak ma wan go e studio okinyi ma kawuono wapuonjore kendo wabedo kod ng'eyo ni weche mag osuru gi gin to itimo gi yo machalo nade. Tielo mar ariyo Nyakwara Ramogi jwang' ma e tielo ma wadhi e county. Wadhi e county wakawo pachu kendo wabiro kacha ka jofwambo wani kodi kendo wabedo kod ng'eyo ni pachi e county kacha to en nade. E county ma Siaya, e county ma Kisumu, odiochieng' ma kawuono, e county ma Mombasa bende wadhi bedo kacha mondo mi warangi ni pachu to gin mage.
odiochieng' ma kawuono. Oten wacho ni oro SMS line en 3 nono ka ikete mana kae ichako kanyo gi hashtag no mara mbaka oromo. Penjo thoth waneno gi kae Facebook mar Ramogi TV ka waduogo wasomo gi kendo yo makare. To kapok aduogo kod jolony mano gi studio kawuono FCPS Bonomolo kaachiel kod CPA Eric Odera wan kod gi studio kae kendo koro ka wadama narango pach jodak e kaunti ma Siaya kotenore kod osigo mar osuru gin mage. Wawinja ne pach jo Siaya ka waduogo wawinjo pach jolony kotenore kod paro mawuok Siaya. Inga iluonga ni Fredrick Otieno ajala ma Siaya. To an gi pacha kaka golo pacha e wach mawinjo mar osuri mar medrani. An gi pacha na kwede kabisa nikech kata komede to wan wainyore. Sani kata pesa midwa mede gono pesa onge tich onge pesa nono bende onge. Koro ananeno mana ka ker winjo ywakwa gi jomochung'ne migawo no osuru we medi. Gino beda ka nintiere chane nikech kaka sani koro iyudo ni ng'ato onge tich tidwa ni mondo choko osuru kuome to tich nogo ne momanyo. To koro ananeno gi pacha ni gino kaka mondo we kaka no owacho ni higa achiel mar manyo mogo cha. Kaka gini nego bende ochiwo higa ochore mbele matin mondo jopiny bende ranga ni kaka nyalo yudo tich mondi eka obiro ng'ado osuru gi baadaye. Iluonga ni Victor Chieng. Oshuru po bena ni golo kulingana gi mapato mari dak beni medo ni oshuru to mshahara komedi. Koro kaka an abe an ga kiere pin tana foil ga zero return ko pa onge tich ka be ne an gi tich to be donya achula oshuru. Koro an anyalo kwana president migosi William Ruto no kodwa ni mondo oshuru omed to oconsider jotich omed jotich bende msara. Nyinga Daniel Onyango ajadak ma Siaya. Wawe ma osuru ni chule cha mondo beri mna kanyo wach ma medo osuru ichuo kinyi mang'ich to indiro nano osuru mimedo mano chando jo Kenya woda kaka ne gidak pile nikech wach mar osuru okoro bende osuru en gima dhi inyo japiny. Sani pesa onge ma gidwaro ni omed osuru mafuta no med we ari med ma osuru mafuta to we japiny beda kane en. Nyinga Gaudensia Omondi. An abuso omena to maoni madanga wach kanyo wayuak kech kayo ba kumwa gole kaka wakonyre onge ohala onge mwanyalo loko rech bende onge nam. Koro anakwayo jatendwa Ruto owewa mondo wachandre kiwano kumwa gole osuru wachiwo waonge go. Negoro Mugejwang wacho ni owegi magi choko ne magi cham gigo mantiere kar kacha gi paro mathoth ka nitiere wacho ni osuru ne dhi hinyo jopiny mano paro muok e kaunti ma Siaya. Ayo ka paro dhi bedo mopogore twako kinyi ma kawuono osuru hinyo jopiny wacho ni omenda ma ichulo ji e yor tich mano mar salary bende nego bed ni medo kapo nono ni imedo osuru ni. Achak kodi FCPAS Bonomolo. Kang aduogo ir Eric kang kono aneni wach mag choko osuru ni. Ohinyo ji koso oyo to ka ohinyo ji ochako hinyo gi kidieny mane mangane wach ni oyo gini koro hinya. FCPAS Bonomolo bende omede ka omedo osuru ni kosi medo mana kaka inyalo choke mondo oganda obire ne ging'eyo ni en ang'o matimore yie chwalo paro mar ni oganda ochulo osuru. Aparo ni osuru momedi gi sani tonge en mana ni nitiere nueng'o kata keno ma serikal dwaro ni jogo ma ondiki mondo chul. Tiende ni kane ichulo NHIF pesa makama koro mede odhi malo kendo serikal lieko ni mondo NSSF bendo med odhi malo mondo mi pesa mikano mar rito ngimani ka chieng' dalo gi oniang' obed mabup moloyo kaka entie sani. Apani mane reform mane ker wacho ni mondo mi wamed savings through NSSF. Aparo ni serikal lieko ni komed mano to nyalo yudo yo moyudo go loan mag dongruok ka NSSF nyalo invest kata infrastructure board. Omiyo mano biro miyo serikal yudo yo mayot mar tayo godo chenro margi.
ranyisi manochiw ne piny machalo kaka Japan gin gi gowi ma chopo atamalo 200 mar GDP margi, ma kipimo gi maromo koka hao 70 gi wiye tikone margi cha ni malo ahinya. To gimomiyo margi no yot dilgo en pesa mana mar jopiny emolo sirkandgi kata en Japanese yen, koro bedo mayot. So gima sirkal masani temo wacho en ni idwa ni NSSF gi NHIF odhi malo, ma adieri magi gin pesa gi. NHIF konyi e yor thieth, NSSF konyi e higni mabiro. Mak mana ni mondo mi tim mano nyaka bede gi gimiluongo ni public participation. To gima duong' machielo mane sirkal temo wacho kalure gima ne kero wacho ne KRA en ni nitie jogo mang'eny ma ok chulo osuru mantiere sani midwa ni mondo chulo osuru. Tiende ni kana achoko VAT mar sirkal to ok achiwe, onego achiwe. Kan gi kambi ma achajo gimiluongo ni stamp duty, to kar tiyo gi ng'iewo stamp duty mar KRA takelo mara moro mar mibadhi taketo, tiende ok achulo osuru. Tiende nitiere tax avoidance gi tax evasion madhi nyime magidwa ni mondo ging'ad oko. Kae to nitiere jagono mabende ja ohala to ande kaendi yudo ka be en gi pesa mang'eny ma king'iyo kata gigo motime simu ka to timo ohala mang'eny, odwa ni jogi bende odonje osuru ka. Nitiere ng'ano manigi simu matimo online sales, digital marketing, ouso gik moko online, to mondo mifwenye tek pesa gi te oso ofuku, nitie mar sirkal monego chul. Mage joma idwa ni mondo rwake agulu mar chulo osuru. Kanya kama digital tax chabire. Dhako ma uso e chiro ma Siaya noket chik moro ka malo osuru mayot ma ene chule sami kaw license mari e county cha, ma en kise chule ti chulo tax mari makanyero. Modong' en mar consumption, mana wacho ni ng'ata maketo chiemo e mesa chulo osuru. Adwa ni ma odonjne jopiny te. Ng'ata madhi e duka mang'iepo chulo osuru. En mano consumption. Magi ng'iyo en mar income ni. Mano e gimirango kanyo. Wada winjo pacha Eric Odera ka waduogo dhi e kaunti ma Kisumu ni mari kono ni Millicent Adhiambo oseikore kacha mana mapiyo gino mantiere karka ka warango jopiny wacho ni gihinyore hinyruok ma kama. Osuru nego bed ni bero ngima jopiny. En ang'o matimo japiny machak paro ni osuru machulo ni ok okonya to ayudo hinyruok mathoth kaluwore gi yuto mara. Yuto na ni piny, iwacho kanya ni salary mondo mi omedi osuru omenego medi osara mari ma iyudo. En ang'o matimore kinde gi duto mana mapiyo? Gima timore mondo mi momiyo jopiny bedo gi paro mar ni mondo chulo osuru to neno ko hinyore en nikech nengo mag gik moko dhi malo. Koro yudo ka pesa bedo matin koro kopimo ni gik makawo kuome pesa gin gik machalo kaka osuru to miyo bedo gi paro makamago. Moko bende matimore en ni ji mang'eny bende onge tijego koro gionge pesago to yudo ka gin gi pin koro giparo ni kowach weche mag osuru to iparo ni ji te man gi pin owinjo bed ni chulo. Lakini kaka gima timore mana kaka Esbon olero no, gima sirikal ng'iyo gin gik moko ariyo. Gin weche mag savings to gi weche mag jok man gi pesa mayudo to ok chul. Kobo ni in gi tich mitiyo iyudo pesa to kichulo osuru, mano to koro kosa mowinjo bed ni inyalo makine kendo inyalo tweyi. To kapo ni in gi pin to kiti ionge pesa onge gima nweng'o madonjo ni to ok owinjo bed ni chulo osuru. Koro mago bende owinjo bed ni lero. Lakini gima sirikal ng'iyo sani en weche mag savings. To saving no kaka Esbon no lero ni apart from weche mana ni ibro tiyo kode bang'e baadaye weche mag NHIF gi NSSF no, moro kendo maber mokelo en ni sirikal koro kar dhi olo pesa oko to nyalo olo pesa e Kenya ka mana pesa mar jopiny magene magikano kendo ginyalo tiyogo kendo mago nyalo kelo yot e yore mag duoko bech gik moko piny. Mana kamano nyaka Ramogi jwang' gin paro moko maliw kendo maler kaka onyalo dongore kaka oganda, kaka inyalo duokni piny osigo ni mar osuru. Wantiere kae koro wadhi e kaunti ma Kisumu, wada tura achiel kachiel kod Millicent Adhiambo ka en e kaunti ma Kisumu. Millicent, oyawre Kisumu ochiewe yo machalo nade chieng' gow kanyo, Nairobi ka ikonwa kata stima olal kuonde moko kaluwore kod koth. Nyaka sani osigo mar osuru jo Kisumu wacho nade kotenore kod twak mar odiochieng' ma kawuono?
Pero kamana Cleophas achiel kachiel ka bende wan e dho chiro mbero kuma bende wan gi moko kuom jopiny ma bende wadwani ogolnwa pachgi kotenore kod twak ma wan godo e studio wa kanyo kotenore kod ozigo mar osuru. Ka bende wayudo ni sani wayudo ni bende GDP mar Kenya ne omedore gi 5% kendo ngima nengo mar ngima oseidho, oganda ywa koni kod kocha. Bende kwa winjo weche mag osuru kaka bende idwa kale chik ni mondo jogo ma bende chulo osuru ewi kad mar NHIF kod NNSF inyalo mednegi osuru ewi cards makamago mondo mi ginyal bedo ka gichulo pesa mabet kamalo matin mopogore gi magisebedo ka gichulo. Ang' nadhi achiel kachiel ir jopiny mondo ginto gilernwa ni to gi pachgi osigo mar osuru ma bende opang kale chik ni endi ginyalo wacho ang'o, to pachgi chalo nade kotenore kod wach ngima to kod weche mag chulo osuru ma okinyi gokinyi pile ka pile. Machiegni kachako kodi king'iyo kamera ichako gi nyingi tilerona mana machuok ni nyawacho ang'o wi wach osuru ma pacho kaendi gi sani bende kipime kod nengo ngima moidho. Kamera wawa makni. Yes, ani Peter Mbata awuok e Hawking Fraternity e Kisumu Bus Park. E wach mar chik ma President Uhuru Ruto dwa wuoye kata gidwaro mondo mi gimedi, ok wanyal yie kaka wajopiny nikech ne waneno kata CS sama ne itimo nigi vetting to ne waneno ka ok penjgi ni to tax margi to chal nade ma gichulo. Koro wan wajopiny ma kawaida ni sirikal mar Ruto wuok mondo nyanyasawa sama ne gikawo loch nitie gik mane gisingo ni gibiro timo ne raia. Kawuono ka koro gik ngima idho malo, chiemo ni malo, udi ni malo, gimoro amora ni malo. E sama wawuoye ni gento giwacho ni jopiny ma kawaida nyaka chul tax, kendo giketo chik matek ni nyathi moseromo higa 18 ni nyaka obed gi KRA pin. Nyathini ka ok oti to sama ibiro gol return, pesa nyathini biro dok kanye, nyathi ma pod dhi skul ma pod ipuonjo kod jonyuol. Chik ma President Ruto noketo ni boneno kodhi konyo ngima jopiny nikech ohinyowa e sama wawuoye ni ne kaka dhano tho kendo kech nego dhano, to magi ok onyal wuoye. Muogo ok onyal duoko piny, kidhi e osiptal yore mag thieth richo, to sani to wachno malong'o osuru ni nyaka medi. Ere kaka Ruto dwa konyowa wan waraia? Koro an gi pacha tawacho ni gima chal kamano ok wanyal yie. Okwongo kony ngima mar jopiny mondo wanwang' kaka onya bedo gi chiemo e ka udi moplan gero obiro gero. Erokamano. Erokamano, mana mapiyo piyo ng'ama chielo. Iluonga ni Anthony Onduru, ajatich Nyasaye kendo atimo tich Nyasaye all over Kisumu County nyaka Siaya kocha. Wach mar osuru ma wachore ma ker wacho ni en wach matek ahinya. En wach matek nikech pesa mokwongo onge, Kenya onge kod pesa, raia onge kod pesa, ere kuma osuru biro ae nikech ji onge kod pesa, ofuke ji ni nono, bech chiemo ni malo, bech maisha tek, osuru dwa akanye. Onego ne wan gi geno ni baba biro kawo loch, mane wangeno ni baba ong'en gosiepe mang'eny all over the country, all over the world. Onyalo tudore kod osiepe ma wayud kaka wa survive, kaka ngima terowa. To koro sani wan kod kuyo moloyo nikech waonge kod pesa. Pesa onge, ji ywak, dhano ywak kamoro amora. Erokamano. Machiegni. An adwa wuoyo kuom osuru. Nyinga iluongo ni Jane Atieno Otita, an Nyaseme. To adwa wuoyo nikech osuru inyo wajo wadwa. Ka mogo no wacho ni wadong dwa chiel mogo. Ayuago mna mogo to gusucha maloko anda swekrani. Kano dwaro president to wacho ni wa mamboga kaka wangi. To konyal nyisowa ni osuru. Osuru to waonge gi pesa jowadwa. Wanawe ni baba dhi yudo telo. Mondo koro konywa nageno 6,000 chande da konyra godo. Anada kenda aonge dichuo an chiliel machandori achanda. Ago erokamano, adwaro osuru onge. An iluonga ni Jemima Umo Kinda. No wuondo wa ni mama Wamboga obro ng'iyo kaka otimo. Sani koro ok owinj wach mama Wamboga, mogo be odhi omedonwa, nowacho no biro duokonwa mogo chien, mano biro tame. Koro ochako wacho nyaka higa manyien. Higa manyien joka ma waje timo nang'o? Sani endi piny rach, osuru be odhi omedonwa. Onge gima dang'a watim joka nyama okonywa yawa, okonywa wakwe wahinyore yawa. Erokamano, an iluonga ni Tyson Michael.
An wen Tyson Michael to ka korko ushuru me wuoye ni agombo wacho ni wach mar medo ushuru no ok ober nikech ohinyo jopiny. Sani people are depressed. To e Jua Kali sector kaendi iyudo ka weche matindo tindo gi gik machalo kaka ushuru, biashara mohala matindo tindo ma ji lokogi. Ohala gi ji ma iyudo ka ng'ato chako ohala go oyawo ohala go kinyi to mondo mi nyaka sani iyudo kata no yawe mondo yawe to nyaka sani pok ouso kata gimoro. To koro kidwa keto wach mar ushuru ni e wiye to kaka okonyre wuon e ode wuon tek. Koro ewa kwaya kuom yie mari jatelo ni kiyie to wach mar ushuru ni duoka piny to wachno omany kaka inyalo los wechegi mondo obed maber kiduoko gik moko piny. Kaluwore gi weche kendo mag NSSF, NHIF miwachono. NSSF kang'iyo mos gi NHIF konyo wan ji matindo tindo ma ohala matindo tindo ma kata iyudo ka chulo NHIF no bedo matek. To koro ka ichule to kaka ichiem ibiro chiemo koso idwa chulo NHIF. Koro yudo miye pek, koro kidhi mede to onge kaka unyalo dhi konyore jatelo. Koro konywa mondo mi iduok gigo piny mar mondo mi wakonyre wayud yot. People are so depressed. Ero kamano. An Charles Atwenga jatich Nyasaye. Wach ma wacho en ni jatelo manodonjo jatelo nowuondowa kendo nohoji weche mamit mabeyo man waparo ne biro timo kamano kendo ji noluwe kabisa ka ji gone kura. Sani koro piny ywak, gima cham onge, pesa onge, ohala dok piny, to yuto to dwaro mondo wang' pesa kuom jopiny e weche mag osuru. Waneno kamano tek, ok biro nyalre nwa mayot mondo watim mano. Odogi weche mag singruok manowacho, kata fuel mafuta pesa ne ni malo, kaka ji konyre onge. Wawacho ni ya, Rais mar Kenya ma en Ruto, one weche manowuoye kochako kodonje telo, mondo weche gi konene mochopo kare. Owe wilo singo manochiwonwa, nikech wan ok osewilo chingo manochiwo. Erokamano ahinya. In kaka rawera matin ma bende akia kod isechopo higa 18 tiwinjo kiwacho ka ni nyithindo ma kisechopo higa 18 to winji bed gi KRP ichak chulo osuru. Inyalo wacho ang'o kichako gi nyingi? Wacha to nichie. An iluonga ni Cynthia Wuor. An ywak manyalo kelo ne piny en niya, kaka wan nyithindo idwaro ni jogo mantiere gigni 18 ochulo osuru. Samoro yudo ka wan nyithi sikul wadwa golo pesa ni kanye mondo wachul godo osuru no. Mano dhi kelo tich matek kech ka koro kata yor chiemo kende kaka nyithi sikul e matek. Koro osuru to wadwa golo kanye, yawa konywa uru. Okay, I'm Steven Otieno Seda. Adwa wuoyo yor osuru plus gik mane asla gik mane asla promise wa ni gidhi timo. One, nogi promise wa ni gidhi duoko ngima chien. Instead mar duoko ngima chien to gimedo nwa ngima bedo matek. Which means ni wainyore utewa osuru kata NHIF. Which means ni dhi tama chulo kaka na chulo ka gimedo rate ma gidwa medo sana. NSSF onge kaka dhi chulo. Jua Kali atieko almost 2 months mondo ka dhi e tij Jua Kali. Okay, kabiro on the other side kata mar hustling. Mondo ayud kata na 300 per day mondo a target living standard mara makawaida kata gik manyalo dhi go makonyo e ot. Ok anyal. Ngima tek, pesa onge, circulation mar pesa onge gima datim. Machiegni kawatieko. Anyalo wacho ni an Jono Mumbo, an johala ma Kisumu Bus Park. Tatemo wacho ni sirikal mar Ruto to onge ber mwanyalo yude. Aneno mana Raila wewe Ruto nyagre kako nyagore ni nikech onge ber monyalo kelo ne ji. Pero wacho suru to kanyal chulo nikech kata gima biro chule ge maonge go. Ka yudo siling 200 odiochieng. To 200 odiochieng ang na pog ne nyathi nade to wang na pog no suru nade. To kanya neno kitimo betting to jomoko timo betting miwacho man en gi bilion 4 jomoko ni gi bilion 10. Ta anja an gi siling 100. Ere kaka wang na chulo suru machalre gi ng'at cha. Ane makoro dwani monda mede pesa kar mano wacho ni wil baro gi bottom up. Sani bottom up omedore ni koro chako wane mochako chulu suru. Antu suru no inga ok da chul. Makapo ni tek to Kenya kae mabiro hae adhi kata Uganda kae ndika bet yot. Nikech mato koro inga to kendo gima temo medo wacho. Nidine Raila yud gini to insurance mag dhok mane thoka dino yudore. To koro sani nikech koro insurance no ko yudo. Koro nyiso ni ji nyaka
ji nyaka ne mana kaka koro piny ridore matek nikech onge gimoro ma koro wanyalo timo. Mana kamano Cleophas, mana kamano gie thuolo ni nyakoro Mogajuang kotenore kod mago ma bende wasewinjo kokalo kuom jopiny mawuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Abro suso kod ng'wech nyaka e kaunti ma Mombasa kuma nyawadwa George Aoko bende ogo tach kanyo kendo rito gi liyo mar miyo uparo kotenore kod osigo mar osuru kokalo kuom jodak ma Mombasa. George Aoko kinyalo winja gie thuolo ni endi, adiro ni oporo e thuolo ni endi mondo mi ichak twak e yo makende. George Aoko. Erokamano ahinya Millicent, awinji maber ahinya kowuok e kaunti ma Kisumu, kendo awinjo ka jo Kisumu go dhoge matek malich mokalo kaluwore gi wach ushuru magikoni piny owacho onego ng'iye kaka timo to chutho kaluwore gi ngima masani oridore. Antiere e kaunti ma Mombasa kaendi, bende antiere mana gi moko kuom jodak manok madwa ni bende gin be ginyiswa ni to wach piny owacho dwaro ni mondo mi ji ogol ushuru mondo mi Kenya odhi nyime makare. In giparo nade? Ayudo achiel kuom gi kae, chaka gi nyingi, tinyisa ni to wach ushuru ni in iwache ang'o kaka jadak ma Mombasa, chagi nyingi. Mokwongo nyinga iluongo ni Daniel Adiema, ane a Kisauni constituency, Mombasa County. Wach ushuru ma rais owacho ni ok en gima rach, ok wan kaka jopiny ok wadagi cholo ushuru. Lakini gima penjo ma japiny penjore, to ushuru ne mochoko ni odhi kama nade? Tich mane ma ushuru ma japiny choko ni tiyo. Kech kwa ng'iyo kata gwenge moae kata ma wantiegi, nderni yudo ka richo, yore ok beyo. Aya, corruption e big issue kabisa. Corruption corruption en donda ndugu e Kenya kama wantieni. Administration manokalo niwinjo ka rais owacho ni 2 billion malal every day. Koro ushuru mwachoko ni odong'yo ne odhi kama nade? Ikwale kodonjo fuku joma thin koso nang'o? Aya, ngima sani oridore. Onge kaka ja Kenya chiem. Promises mano promiswa ni after 3 months itimisha. Pok waneno kata chiel. Japiny thagore makineno kaka dhano wuotho, dhano hangaika, makata kichiemo didek odiochieng'. Ti ishukuru Mwenyezi Mungu. Wan sani ibatisha mana chiemo. To gik moko no promiswa. Aya, KRA pin makori nyisowa ni nyaka chakre ja higa 18 kadhi mbele. Ja higa 18 macha ng'ama nyathi ma pod odak e ot. Mano koro pek mochako duogo ne janyuol. Nikech samoro in kata gi nyithindo adek. Nyithindo gi koseng'ado KRA pin. Ok ibidhi kujocho ni file is zero return. Nyaki bidhi kujocho ni golo pesa nodwa kanye. Kakoro chieme ot kae shida. Omiyo ja president nyaka dog mang'igini matut sana. Olos ngima japiny mondo ngima japiny obede ma at least maber berie. Japiny oyud kaka nyalo chiemo, wayude ngufu ma koro kata kibiro kawo osuru kuomwa, to at least in gi ngufu moro minyalo shoro. Kaso mwanya mag corruption gi. Ongi kako dino mwana ma corruption. Kech waneno kata cases jok mane cases omako ma corruption gi. Sani koro iketo cases gitenge. To poko ngiswa na ng'om iketo cases gitenge. Nikech ang'o? Nikech siasa koso nikech ang'o? Omiyo an kaka magolo pacha ni ja rais nyaka non matut mondo ng'ingi ma japiny tingi ma japiny malo koko ngiso wach ushuru ni. Biparo ni kopogore gi wach choko ushuru kuom jopiny, iparo ni nitiere okang' moro amora ma piny owacho nyalo kawo mar temo manyogo pesa mopogore gi kawo ushuru ni kuom japiny to chutho mano ma samoro yuto ne ni piny? Ne ginyisowa maber kane pok gidonjo e telo, kane giwuoyo wi mtoka wanyalo paro. Ne ginyisowa maber wach ushuru ni nok ginyisowa. Nitie yore mang'eny mane ginyisowa ni gibiro yudogo pesa mondo gichor ngima malo. Kwanza ka dok gi jok madongo, ji nitie kae mok golo ushuru. Japiny ni to golo ushuru, pok otamore golo ushuru. Lakini jok moko nitie madongo e Kenya ka. Mok ushuru ok gigol. Biashache gi madongo dhi nyime to ushuru ok gigol. Nitie pes mang'eny kata magwa mane kwalo madhi oko. Pes ka ng'igi kaka inyalo kol gi pak mondo oting ngima japiny malo. Nitie yore mang'eny minyalo tigo. Nitie yore mang'eny kata kaka minyalo many go investors oko kujocho mondo bio invest kae mondo mi ngima japiny otingre malo, mondo rais mondo yud ushuru manyalo ginego piny. Tok ni japiny ma sani onge kata kaka chiem ema pod ichak idwa dhir to the wall ni chak gol ushuru. Mano gima waneno ka tek ok nyalo. Erokamano ahinya. Wayudo ne jadak machielo koluwore gi wach ushuru chaka gi nyingi to inyiswa ni to ito pachi en mane? Okay.
Nyinga Daniel Omondi, ajadak ma Mombasa, igwenge mag Mvita constituency. Daeri wacho ni wach ushuru to jo Kenya kodagi golo, lakini igolo kuom ng'ato gima en go. Kongo go, sami golo gima matin ma en go kendi mae, mano bedo matek. Ko akwayo piny owacho, mondo first of all gimedi jotich, jomatiyo msere mamalo, yaka ushuru no nyalo betie. To ka the situation the way it is, okonego beni gi burden mwananchi ma struggle chulo ot, pido nyithindo, chulo school fees with all the limited income ma en go. Kendi wacho ni ushuru be nyaka gol to eno be ngima ohinge yode. Konya kwangi mano, first of all we raise basic salary ma jogi yaka ushuru be inyalo gol. Amen. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana moko kuom jodak e kaunti ni ma Mombasa katemo loso e wach ushuru ka gima duong' magikone sani chal ni ngima odwaridore ahinya, omiyo kaponi idwa med japiny osigo mar medo golo osuru, gineno ka gima gini koro medo thung'o ahinya japiny to chutho mago mayuto gini piny. Koke kaunti ma Mombasa weche mag ushuru adwani watudre gi nyawadwa Jojuma mantiere kaunti ma Migori, wang'eno luona weche mag CBC olerwa ni to jo Migori wachang'o. Kowuok e kaunti ma Mombasa, Ramogi TV, nyinga en Joja Oko, watudre gi Jojuma e kaunti ma Migori. Erokamano Joja Oko, kaunti ma Migori wachio makare kende sama wawuoyo ni wantie ka tiegruok no mar jopuonj mabende ong'ere kaka Migori Teachers Training College, kama bende committee no makawo pacho ganda ka otero chenro mar somo mar CBC kawuono go e tach kama gikawo pacho ganda mopogore opogore ma oting'o jopuonj, oting'o johala, oting'o nyaka jopuonje bende moko koro chopo ka sanja bende mondo koro gol pachgi, oting'o jotend kanisni kod mamoko. Ka bende ing'eyo ni chenro ni mar somo en mano bende osekelo paro mopogore opogore kuom oganda kuom higni mokalo. Kabidi wang'e to ang'o bende nyalo tim kata minyalo medi mondo koro chenro ni mar somo koro bed makare, ka mondo bende ywak bende oset kigolo kod migepe mopogore opogore bende nitie kaka inyalo losgi. Ahinya wasewinjo ka jonyuol bende ywak e kinde mokalo ni chenro ni mar somo koro otek nikech gik midwaro giti kod omenda mathoth e chenro machal kod mae. Adwa ni mondo koro wawuo kod jakanyo mar ruok mar jopuonj NAT e kaunti ma Migori, bende achiel kuom jogo ma ochopo e romo machal kod mae. Wang'eni to paro mage magin kaka ruok mar jopuonj degier ni mondo mi kete chenro ni mondo bed chenro mar somo makare bende koro nyalo kelo yot ne jonyuol to bende nyalo bedo makare ne jopuonjre e pacho kae. Adwa ni mondo watwa kod achiel kachiel riwruok mar jopuonj NAT achiel kuom jo bende ochopo e chenro machal kod mae. Kapok ami thuolo mar kono to ang'o madwer mondo mi kete chenro ni e kinde nyaka ne CBC chakre, uneno ko osedhi machalo nade? Erokamano ahinya. CBC nyaka chakre osebedo gi ng'ikruok mamoko mosebedo kwa wuoye, kendo wamor ni the Presidential Working Party on Education Reforms kobiro Migori ka wadhi chiwo pachwa mondo ng'ikruok mosebedo CBC kaka curriculum manyien manobedo introduced over 6 years ago mondo losi obed makare. Achiel kuom weche manyalo wuoye en korka personnel kata jopuonj moningo ti ka puonjo nyithindo. Mokwongo jopuonj thin, hawa gombo ni mondo med jopuonj mondo ndik ji obed mang'eny mondo opuonj nyithindo katiego gi e yore makare e CBC. Mar ariyo, wan gi tiegruok mag jopuonj. Wayudo ni e CBC kaendi jopuonj pok otiegi malong'o, iyudo ka itiego gi mana ndalo 2 ndalo 3 ma ok oromo. Omiyo nwagombo ni mondo tiegruok obed matek kendo mondo gibed gi skills ma ginyalo tiego godo nyithindo. Ng'ikruok machielo en korka yor somo ma kisungu luongo ni curriculum. CBC curriculum otek ne nyithindo, kendo nwagombo ni reforms midhi kel obed simplified, kete magi nyithindo nyalo winjo, nikech wayudo ka nitiere contents moko mogole secondary to duoke primary, omiyo nyithindo kaw thuolo mondo kik giwinji. Koro curriculum nwagombo ni mondo bed simplified, mondo kete ma nyithindo nyalo winjo. Kendo korka curriculum kanyo ne wagombo ni e yor timo evaluation kata miyo nyithindo penj, wayudo ni sirikal oningo ket sikul ka sikul o modify penj ma ginyalo miyo nyithindo ka
jo Kenya National Examinations Council chiwo mode of assessment, timeline, nikech wayudo ni penj ma Kenya National Examinations Council oro e sikunde gin very expensive mondo gibed downloaded. Moko bende iyudo ka poko tieg nyithindo mondo winji, koro they should be generated by the schools kaeto gibedo moderated bende gi Kenya National Examinations Council. Then mar adek de waher ni korka tiegruok mar CBC chon ne ok ochuno ni nyithindo dhi e nursery, but tinde nursery and compulsory, ECD is compulsory. Ne wagombo ni ECD teachers oningo mede sikunde wa nikech sani gitin. Mar ariyo, ECD teachers oningo ndik gi national government nikech already gin gi TSC numbers, to gin jopuonj ondik gi Teacher Service Commission. Koro ECD teachers gi oningo ndik gi Teacher Service Commission, ema bro miyo gi the curriculum oningo gipuonji, kendo ema bro ng'iyo kaka gitiyo. Ka nitiere issues ma japuonj ok dhi kata sikul, ok puonj maber, disciplinary measures bedo taken gi Teacher Service Commission. To sani kowe gi county government nitiere disparities mang'eny ma wagombo ni mondo gibed managed gi the national government. Kwate wasunjo ka jonyuol ywak kacha ne saka sa japuonjoro nyathi kelna tong' gweno. Ok ang'e ni ng'iso ni pesa ma sirikal kelo mondo sirikal de matino miyo jopuonj oro nyithindo kata jopuonj mondo chiw pesa minyiewo go gige. Mano bende ne wagombo ni capitation kata pesa ma iore sikunde oningo medi. Capitation sani en 280, mano chakore higni 10 mokadho. No wagombo ni capitation kata pesa miore sikunde sirikal omede nikech nengo mag gik moko osedhi malo, ngima be osedhi malo. Omiyo CBC dwaro practicals mang'eny. Komed pesa mobire sikunde, pesa momedi gi ikelo kata voted mar CBC mondo ng'iew godo materials mipuonjo godo nyithindo. Ok ni iketho nying jopuonj ni ka jopuonj dwa chamo gweno to oro nyithindo ni okel gwen, ka jopuonj dwa chamo tong' to ni oro nyithindo ni odhi okel tong'. Ok en kamano. Gigi nie syllabus to pesa onge sikunde made gi ng'iew gi godo. Mar ariyo, doaher wacho ni involvement of stakeholders in CBC. Role mar parents en mondo gi ng'iew chiemo ne nyithindgi, gi chiw tiegruok mar guidance and counseling ne nyithindgi, kendo gi provide other needs mag nyithindo. To role mar parents ok en team assessment kata ni role mar parents CBC ni kendi oro nyathi dala ni mondo janyuol odhi o assess nyathi, janyuol odhi o ket marks ne nyathi. Jonyuol gin jopuonj. Omiyo no wagombo ni CBC task force ni kata presidential task force ni role of parents oningo bed defined to giketgi kaka jopuonj. Machielo mabe is very crucial en transition wuok e class moro kwa dhi e class machielo. Wan gi jo grade 6 mabro dhi e grade 7 kaeto gidhi e grade 8 and 9 miluongo ni junior secondary schools. Wan kaka union mar NAT nwagombo ni junior secondary schools gi odong'ie primary kik tergi e secondary. Gimomiyo wawacho ma nyithindo gi koro ka chako dongore gin e stage mwaluongo gi kisungu na adolescent stage, koro ka gi develop to kwa tero gi ni gidhi riwore gi nyithindo madongo moseng'eyo ber gi rach, nyithindo gi dhi kethore kendo nyithindo gi ok bi bedo gi dongruok makare kuom paro. Kendo ka gin day scholars to giriwore gi nyithindo mane form 3 gi form 4, ibro yudo ni gimanyo kata njaga gigole dala gitero ne nyithindo e sikul ma dhi increase a lot of indiscipline. Wan kaka union mar NAT ne wagombo ni junior secondary schools odong'e primary schools nikech classes nitie, jopuonj nitie mosetiegore, man kata gi degree, man gi diploma, man gi masters nyaka PhD. They are able to handle nyithindo gi kata mana content mibro kel me secondary kotere junior secondary gibro puonjo gi primary. Erokamano mano jagoro marwako ma jopuonj NAT e county ma Migori. Ka bende koro ochiwo gima de ni mondo koro nywande lipot bende koro ibro golne. Ka bende koro pod wantie e katiwok ma Migori TTC. Ka bende wabro mi mathoth ka otendi kod paro midhi gol kod oganda mowuok e sectors mopogore opogore moting'o johala, oten kanisni kaachiel kod mamoko.
Erokamano ahinya George Juma kente county ma Migori. Wago ni erokamano ahinya kuom bago no twak makamano kod somo no mara CBC. Kako raput makamano ni kanyo ka ginono kendo gichoko pat jopiny. Ango duogo iri e chenro mara migago. Weche manyien ma migago kar sabere mondo mimiwa ler mathoth gigo madhi bedo kanyo ka osetimore e county ma Migori. Ago ni erokamano ahinya George Juma. Kamachielo bende nyako Ramogi Jwang. Wago erokamano ni Millicent Adhiambo county ma Kisumu. Wago erokamano bende ne George Oko mane ntiere county ma Mombasa. Wawinjo twak duto kane nitiere kane walose wi osigo mar osuru kama ntiere karkacha ni nyaka sani ochopo kama chalo nade. Eric Odera chakodi ne iwinjo kaka ne chenro dhi nyime county ma Kisumu, county ma Mombasa. Gigo duto mage wacho KRP ni bende koro joselose aminga thuolo mag tije ni kure. Miwane pachiko tane kod counties ariyo gi mawinjo pat jopiny kapok wadhi Hezbollah mondo. Gima winjo ma jopiny otemo wacho en wach mar joigni ma tindo bedo gi pin to paro chando gi ni to ka bedo gi pin ochuno ni nyaka chul osuru. Aparo ni adwaro ni mondo waler ni bedo gi pin ok owacho ni nyaka chul osuru. Bedo gi pin to osuru ichulo mana sama iyudo tich momi nweng'o manweng'o ni no oromo ng'ado mondo mi ochul osuru kata in gi ohala mamiyo inyalo bedo bende ni ichulo osuru. To kuom jok man gi pin kaka nyithindo matindo gima ginyalo timo en ni ginyalo duoko return mar nono. Tiende ni onge gimiyudo e higano koro tiende ni ok ichulo osuru. Mane miluongo ni nil return. Iluonge ni nil return. Ya to kuom nil return yaneno ka nyithindo mang'eny kabisa mane mbalariany wacho ni nomiya pin ni nikech nadwaro loan gi sirikal mar HELB to katieko skul ne tinyisa ni an gi penalties. Gima ji owinjo bed ni timo en ni kopo ni in gi penalties e pin ni to penalties go nobiro ni ka diere mni somo to winjo bed ni apply gimiluongo ni waiver mondo mi penalties go gol. Koro itiyo gi certificate mne yudo kata ka ni itimo degree kata ka ni itimo diploma ti upload ni indiko barua ne commissioner kiwacho ni pin na kao kan amanyo loan mana somo. Koro penalties gi oketna diere mana somo to ichiwo certificate no mondo ochiw kaka evidence ni adieri ni somo diere no omiyo pin ni ne okikao ni mondo iti ni somo. Kori kwayo mondo commissioner ogol ni penalties go. Mana achiel kuom ma jopiny nyalo timo. To sasa ma in gi pin to en sure ni higa ka higa chik mar Kenya ka wacho ni ng'ata man gi pin nyaka duok return. Koro duok return higa ka higa. Ineno ka ji mang'eny duoko return kuom dhana iluongo ni individual pin. Iduoko return chakre January nyaka December nyaka dwe mar 6 kuom return ma higa mokadho. Koro idwaro ni bang' dweche 6 ka higa oserumo nyaka iduok return. Weche mag osuru adana kele twak bende FCPS Bonomolo nitiere gino mawinjo e county ma Kisumu onwore county ma Mombasa gino ma iwacho ni KRP ni koro ka kisekawe oloro ni eyo machalo nade oyaw ni yore mage itiyo kode eyo machalo nade to KRP ni kawe tiende ang'o? Apa ni KRP en pin ma jago mora mosechopo higni 18 ber kane kode. Ibed nyathi manie mbalariany masomo sama idwaro loan mar HELB cha gidwaro ni bed kode. Kopogore gi kanyo kamoro inja ohala. Nitie jo higni 18 ma bende timo ohala. Nitiere jogo ma bende jopur ma puro e kiwango ma ginyalo chulo osuru. Koro bedo gi pin no nyalo konyi yore mang'eny. Kech kamoro idwaro kana dhi kawo loan e bank. Kech idhi yawo bank account. Sama idhi yawo bank account ibidwar pin mar KRA. Pin no misigo momiye ni higa ka higa nyaka ichiw report kaka Eric wacho. Ichiwo return mari ma wacho ni an onge gima timo higa ni nil return. So mano kisetimo to be onge wach moro mamaki tieka. Jomoko ma ok wach ne giyudo nil nikech kuom wacha dieri ka uno nyalo loso kama mana kantie nyalenda kacha to en gi pin mare to kokao kata nil return bende sirkal ok ong'e ne oduoko kata oyo pek mane ma jok ma kamagi nitiere go. Sirkal to bro ng'iyo ka ok duoko nikech ka higa rumo ma dwe mar 6 okalo cha to gikolo penalty mar koso duoko return.
penalty no chopo ne ngama piny ni na ere ka ong'e ni ero manga mapoko timo ga gini en kana penalty bokia ne ikete pini chieng mibiri yao pini ni dwa timo go gimoro kendo ka intie gi penalty kanyo tigole na de koro kese igole mana kaka wacho cha eni indiko barua ikone anto ne oka chiwo return nikech kamoro ne en kia mara an adayo motigi mang'eny ya kia or an nyathi mane somo pin na kao mana kana ne sikul to kamoro no kang'eni ga kaigo ne gachiwo ne return mae dwaro koro puonj sami kao pin obonego puonji ni pin nigi obligation mane kech pin bende okawa kawane sami dhi kawe timigo ni gin gi kiwango mopogore opogore nitie pin man gi pek ma dwaro ni dwe ka dwe ichulo pesa yuan nitie mar dwe ka dwe ichulo VAT nitiere mopogore opogore koro kaluwore gi kiwango mari sami dhi yawe ka e cyber cha kata dhi ng'at jalony to yawo nigo kata dhi ka KRA ka en normal pin to en mana mar rwoko return higa ka higa to mano kiseng'eyo kamoro kinyi dwa ng'iewo puodho minu man Nyalenda dwa ng'iewo puodho pin go dwarore kanyo pin bro konye to koyudo ka pin no kawo to kodwok return iko ni kapok iuso puodhi kata ng'iewo puodhi ni nitiere gowi moro in go kama sirikal ngato penjre ka Eric ida medo gimoro kapok nitiere gima dwa medo wach pin no kuom ji mang'eny kabisa man gi shida e wach pin dhi e cyber to kidhi e cyber te wacho mana ni dwaro pin to samoro ng'at ma yawo ni gini ok ong'eyo koro iyudo ni oketo ni VAT to in nyathi school koro iyudo ka in gi VAT obligation e pin ni mikia tiende ikia ni VAT ni to bro kelo ni shida mane ka seche ma koro idwaro tiyo gi pin ni koro adwaro ni japiny kidhi yawo pin to penj kabisa dwaro ni iyud ng'at moro man gi lony moro matin mondo lerni mondo ying'e ni obligation mane mojo bedni ka nyathi school to ojo bedni kawo mna pin mami obligation mar income the default obligation income tax individual mano kende egigite iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto kata ka omedo chwalo singo mopogore opogore kwayo maduong' en ni jopiny jogo mantiere piny Kenya ka kata jogo bende mawuok e pinje maoko to gin jogo ma jo Kenya onego bed ni chulo osuru e yo moro makare gino ma waseyango adieri kaluwore kod twak mwan go kae en ni puonj makare wi osuru ni onge FCPS Bonomolo jok mage monego chwal somo makama puonj makama kochopo piny kacha mondo gibed kod ng'eyo nikech kiwacho ni KRA mondo bede rang'iny moro mwacho ni orwako ji duto nyako bed duol moro ma oganda nyalo wacho ni wadhi kacha nitie jok maloso kodwa nitie jok manyalo puonjowa puonj makamagi ichwalo gi kure nikech nitie mana skul achiel wanya wacho ni mar KRA mantiere bur Nairobi ka samoro bende gintiere counties mopogore opogore to apisas gi iyudo gi nade aparo ni migawo ma KRA nigi tich mapek mar puonjo jopiny ni usuru ichulo nang'o koro nitiere communication kata department madil gi neno ni gifuambo ne jopiny wach mondo jopiny ong'e ni to weche ushuru chal nade kopogore gi mano gin gi kuonde ma gitime training Kenya's School of Revenue Administration ma ipuonje jogo mane dwaro lony kanyo jogo madwaro lony e weche mag usuru madhiye ma joma chalo kaka wan wadhi ga kuro to wamedo tiegore koro ka biro ta nyalo wuone jopiny weche moriere mak mana ni kopogore gi tich mar solo usuru en tij KRA bende nyiso japiny ni mage ma onego bende timore mana miyo kinde ka kinde yudo ka seche moko ndiko gimoro e gaset seche moko gibiro e TV gilando gik moko ariyo adek kulipa ushuru ni kujitegemea nyaka gichiw puonj to gin bende gi afise gi e county ka county ma kidwa nono weche mag usuru tidhiye koro kure nyalo yude wach sani bende giwacho ni koro gidwa kelo gimiluongo ni Kenya Revenue TV ma koro inyalo dhi online kacha tineno gik mang'eny motudore gi weche mag usuru gi ageno ni kamoro gibro loke dhok mang'eny mok mana kisungu kata Kiswahili kende mondo mi an kata kadwa winje gi dholuo kata dawa moro kadwa winje to nyalo dhi koro en part of taxpayer education mono role mar KRA to wambe kaka jolony nikech watenore kod wan partners bende thuolo ka thuolo wamedo yangore jopiny kaka koro wan sani ni to umbe kaka media umbe un gi thuolo mar a patriotic duty mar konyo chwalo information makare mondo japiny obed gi ng'eyo ni magi gimonego bende watimo kaka watime sani omiyo en gima wanywako ne waduto kaka jomilo ni patriotic Kenyans madiger ni ni Kenya ochom yo maber
maybe gimoro wiya wil go kae kapok gine ni wach rental income no ko wuoyi inyamule to rental income ni oseyudore ni ji mang'eny nigi ute mang'eny kata Nairobi ka ma ok chul usuru e utegi kama no wacho ni expanding the tax bracket nitiere jomoko ma en gi ute dabal kata e Nairobi ka estate to yudo ni ok ochul tax kere no temo wacho ni kidak e od ng'ato to chiw report ni adak e od landlord ni gino kosetiyo maber koro sani nitie chenro magidhi go nyime sani magidhi estate ka estate gindiko nying ute gi weg utego koro gitemo mapping mag utego mondo mi gine kama be ginyalo chwalo go usuru malo to mane jopiny yuago ni an msacha tin an gi siling 100 ere kaka dwa chulo usuru machal gi ja 4 billion cha mane mowacho ni oyo ja 4 billion cha kamoro nigo ande oende nige gote onego chul tax ero ja 100 ni to en to nuengo mare kata chik oko yiene bedo gi VAT nikech en below threshold kodhi kar nuengo ne ka ngata manango nuango msara matin 15,000 en gi gimono ni tax relief makata kane idwaro chulo pesa to yo chake duoko ne koro ko chulo koro en kama yude en ma consumption ma wacho cha samo dhi e duka cha e kingwede omiyo in kija oanda swekra mana license mari mitimo go ala kanyo to giko higa ti wacho mane anto na tie higa pesa mayudo tin en mana siling mono kore to kada 15,000 dwe kigo gi tax bracket mar income tax cha iyudo ni onge tax mane gichul kata jatich mondike machulo siling 15,000 onge suru machulo ni mak mana ni mingadi mag NSSF gi NHIF NHIF mano pesa ni nikech ine muthiedhi kituo mano kungo mari mar neno ni ngima mari ber NSSF bende en mwandu ni mibro kawo chieng miti koro miyo mago to gin kaka oken mago mwandu gi oken mwandu sirkal en mana ni akikane maber to konyo sirkal e yor tayo weche mag dongruok kae to bang'e tibimigo nikech en gi chik ni nyama kawe kichopo higa moro imake gi kanyo wadaduogo sani wadano winji wach manoko wuok kuoma jatenda Azimio la Umoja oganda mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga kod jaod bura mano Caleb Amisi wawinjane kaka ne giloso odiochieng' manyoro magibedo darangane kato koduogo wawinjo pacho kotenore gi weche magiwacho go duto josiasa bende koro osedonjo e twak makama pacho ka watieko tero ni jogo mosedhi retire kere pin gi giwito ka koso dhiga kure kaka gichulega bang' ka gisedhi retire mano ng'wadogo mondo winj pacho kotenore gi mano sani wawinjane kaka ne giloso mano odiochieng' no manyoro wakati wa kampeni kulikuwa na ahadi nyingi zaidi. You cannot just rise up one day and say we are going to increase the NSSF, NSIF, bila wakumi kujadiliana. No taxation without representation. Kwa hivyo, kama wanataka kualisha ushuru, watende gabi nataka na tuende tuzungumze kwa sisi kama wananchi nje public participation. Wanende tulete kwa bunge hawa wajumbe waende wazungumze hii maneno wakubali au wakatai. Tutawaambia kwamba wakatai. Tuliona Mheshimiwa Ruto akisema tax hata ukiwa na bodaboda anaongeza tax. Bora tu uko na ID lazima uchukue KRA pin. Hiyo sio vizuri. Watu wa chini wasitozwe ushuru. Mtu ambaye anakuza mimea ndogo ndogo, anauza kwa barabara njugu, anauza omena pale na mboga, asipewe ushuru ya kutozwa kwa sababu yeye tayari ako na shida mingi. Usimuongezee tena shida ya kulipa ushuru. Wacha mabwenyenye watusaidie kuendesha nchi, lakini sile maskini. Si ndio hiyo? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba mabwenyenye watoe ushuru? Hata kuna mtu anaitwa Winston Churchill. Winston Churchill alisema, if you try to tax your nation to prosperity, it is like a man standing in a bucket and trying to lift himself.
chalo mana ng'ama bet e ndo titemo ting'ori malo, mano ranyisi mochiwo kar kanyo. Taneno winj pat jolony mantiere go kinyi ma kawuono. Eric, achako kodi, mano pacha Caleb Amisi kod mano mar Raila Odinga, jogo man piny jogi kik chulo suru, kachiel kod paro machielo mantiere ni pach oganda pok okawe gigi duto makoro kata jatend piny Kenya William Ruto medo dhiro. Achiel en ni chik mar Kenya ka wacho ni so long as ni idwa timo gima they affect ji, to nyaka itim gima iluongo ni public participation and stakeholders engagement. Mamano gima nyaka jatend piny tim koponi odwaro kelo lokruok e weche mag NSSF gi NHIF. To gima dwa medo en ni e weche mag nitiere gima iluongo sani nitiere gima iluongo ni National Tax Policy Paper mosebedo drafted, nobedo produced in June 2022. Mane nitiere gi some stakeholders engagement. Mamano to koponi idwa implement gik mane iye, mano to jopiny nosewuoyo. To wach mar NSSF gi NHIF to pok owuoye. To wach mar kendo madwa medo en ni adieri kabisa en ni nitiere ji ma jo mwandu kabisa Kenya ka tok chulo osuru. Gin to aparo ne owinjo bed ni ing'iyo gi e yo machielo, lakini jok ma piny ka to wasewacho ni gito kowinjo chun gi weche mag pin nikech nweng'o gi tin, kaito wach mag bedo gi pin bro chulo gi ni nyaka gichul return ma samoro bende bro keto gi penalties moko owinjo bed ne gitimo. Kamano FCPA esbonomolo wach mari kotenore kod ote mawinjo kanyo. Aparo ni kachako gi ote ma Caleb Amisi ochiwo. Kochiwo ranyisi ni jogo ma jo boda boda, jogo matimo ohala ma piny ka, ok onego ketgi ni gibedo gi pin nikech mago jomoko onego chul osuru, joma onego chul osuru gin joma nigo. Adieri makende en ni osuru ji te chulo. En mani ber ka ng'ama tin chulo osuru matin, ng'ama duong' chulo osuru maduong'. To bedo gi pin ok olo ni chulo osuru. Aparo ni embo timo misinformation. Gima ne owache ni jaga mora obedo higni 18 obed gi pin. Bedo gi pin ok olo ni chulo osuru. Osuru ibro chulo kaluwore gi gima itimo, gohala mitimo. To bende nitiere jahigni 18 manyalo bedo ni wiye chwado ma en oloso pesa onyalo chulo osuru. Nitiere ng'ama ja boda boda mopangore manigi mwandu ge mamoko motimo manyalo miyo ochulo osuru. To bende ja boda boda ma bende nigi pin to kochuno chulo osuru. Usuru ichulo kaluwore gi gino mitimo. Nitiere tax moro na wacho kacha ni no kel mar jawanda swekra ma piny ka, ma en kawe gi license. Kise kawe titieko osuru mari, koro onge osuru michake chulo e kore ka. Modong' en mana mar consumption. Apani mano ber koler, an mane kama koro wabro ng'iye kama ng'iye National Tax Policy. E wach mane migosi Raila Amolo Odinga wacho, tax without representation is wrong. Mana dieri. Mondo mi ichul osuru nyako winjru. Nito usuru ni teme nangu. Mana me wan gi bunge magigi te kade kama puodhgi. Wach NSSF gi NHIF. En paro maber kodwa ni mondo mi wayudi mothiedhore go maber. Gimiluongo ni affordable healthcare, free healthcare. No chak mana gi sirkal mar Uhuru ma bene gi launch gi migosi Raila. Nen mondo mi jogo ji te oyud healthcare. Machielo en ni kikore loko NSSF contribution idwa no dhi malo nyaka iket jopiny ma bende wuoye. Aparo ni mano to en kare. Mak mana ni kotieko en ni migosi Raila bende en jo siasa lokre. Chien kacha no ketnwa 8% VAT. No wache bunge to kete wachule nyaka kawuono. Joma no wuok e sirkal gi ma no ket. Kawuono magi bokelo mamoko. Koro jo siasa to lokre, but gima nyaka chung tere ni chik mar usuru kata mar solro nyaka bed gi public participation. Erokamano ahinya, kinde no ka oringo matek Kenya dakika 2 kende morom sabich mar okinyi. Agwero kamano ahinya ne jolony montiere go studio makawuono, to ka otelo ne mano ote adek emoda ka okasani ote mantiere kar kae wada manrango gi ote mag Facebook kacha wacho na Rolex Odhiambo ote mari wayudo koch ka sani oganda ywak ni piny tek malicha ahinya. Kamachielo Afel Kosuda wacho ni wacho suru ni dwaro ni mondo idwaro ni wachul ni kama wacham ema onge, wacho ni ma wachulo to wagolo kanye. Kamachielo Mako Zila Suna kasani ema wahinyore en wach tax ma Kenya kaeni odhiero wanga woneno wako wuok KCT Kisumu. Erokamano maradek kendo mogik Sam Jakomo yaore uru ere kaka ji duto kani kod kere pin dhi konyo
gi ka gionge kata yuto. Mago duto oseduok kar ka geno ne yudo ibedo kod ng'eyo e yudo to mano bedo ka watimo kendo ka wacho kiny makawuono. FCPS bono mola goniro kamano kachiel koda CPA Eric Odera kuom thuru mato kodwa e Ramogi TV kiny makawuono. Nyakwa Ramogi Jwang, gino ma isomo kawuono, gino ma ipuonjori, ero kamano. Nyasaye mondo riti nyaka odiochieng' machielo. Elo Sharon Ong'ao, Joyce Oduor, director, producer, kachiel koda jogo te mano keto chenro biro makare jomak duol nyaka jomak picha. Oriti masani, mane chenro mar mbako romo, nyinga Cleophas Oluoch. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika. En mabiro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup chakore tarik 1 dwe mar 11 higani, tich ariyo, saa 7:30 odiochieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa.